mag jopiny kachiel koda gigo mabende opangno kanya achiel kachiel e kaunti ma Migori. Jojuma oyawre kendo machiegni e studio ka warangane chal mar somo ng'anyo mopogore opogore mantiere karka mag jopuonje SS achiedh nade kod dang'ni e sekta mar somo. Ochal nade kaunti ma Migori? Erokamano Cleophas, kaunti ma Migori wachiwo makara no ka chieng' rieny nyiso ne weche beyo. Kata kamano okinyi ma kawuono wantie kod jopuonj go bende osebedo ka puonjo e skundego mag junior secondary school. En adieri ne king'iyo kinde mar dwe achiel mokalo, juma ka juma nyaka wane ka jopuonj go mag junior secondary school bago ng'anyo bomani ma Migori. Ka bende penjo maduong' en ni sama koro gibago ng'anyo ni e skul kocha be chenro mag somo dhi nyime. To mar ariyo, gisebedo ka gibago ng'anyo ni be nitie olemo monyuolo nyaka samwa gikene ma bende koro nyalo miyo gibedo kod geno ni kinde mabiro samoro dwaro mar gibiro chopi. To nyithind jo Kenya bende gipuonjo bende nitie kod geno mayudo somo moro makare ikoro bende nyaka sani koro gisomo e piny Kenya mangima. Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo koro wang'e to e skunde kachacha samoro serikal wacho ni chenro dhi nyime makare, jopuonjgi be en adieri ni chenro mag somo dhi nyime makare to aeje kuondego mag junior secondary school. Kachako kodi adwa ni churi machiegni kachako kodi mokwongo in kichung' ka king'iyo kachacha, adwa ni chakna gi nyingi. Penjo na mokwongo, usebedo ka ung'anyo apani koro dhi mana dwe achiel, be ng'anyo ni nyago olemo? Erokamano. Gi nyinga niluongo ni Kenneth Obiero, an achiel kuom jopuonj mapuonjo e junior secondary school manyochakeni. Wasebedo kwa ng'anyo gadier kendo wan ga lot of challenges, wan gi chandruok mopogore opogore momiyo wang'anyo. To maduong' ahinya gombo wa masani nikech sirikal nyoketo orak mara ideno gi kizungu ni we are on the contract of internship. To wan jopuonj ma gilony mosedo tiegruok kendo iyudo ni an graduate 2016 nyaka gi sani iki pok ondika. To gi kuma pok ondika ni internship en mar joma pok nitie tiegruok. To an ng'ama osebedo gi tiegruok ma TSC mosemiye barua mogola na dhi e pap kendo koro mondo akony nyithindo to pok gimiya ndikono. To gimomiyo wang'anyo maduong' ahinya ni government ni nitie ka giyiero joma gindiko. MPs wuotho gi barupe to gimiyo joge gi magin magiyiero. Tiro ni wan kaka koro ng'amo ng'eyo waonge kod wan pok ondikwa kendo wan mane skunde. Koro ging'anyo wa ni waparo ni government osewuoyo to pok owuoyo koro direct. Wanene mane media. Wakwayo mondo government owuog oko, owuo kodwa, onyiswa ni what is going on. Be gidhi miwa gima dwaro ni koso onge. To gima danyis jonyuol mawinjo wach mawacho ni puonj malong'o madhi mbele e skul to onge. Nikech mokwongo, yes ginya chuno wa ni wadog e skul. To kwa dok gi chuny mool, we are actually discouraged. Okwanya puonjo. Nyathi dwaro ni kipuonjo to japuonj ibedo gi chuny ma nono mondo gikony jogo. To ka giketo wa ni wadok gichuno wa gidok, wanyalo dok to madho mana chai staff room to waduogo dala ka sauti manade oromo. Koro miyo giwuok oko giwuok kodwa miyo puonj malong'o onge. Penjo maduong' kinde mokalo ne ywago nok mar jopuonj e skunde mag junior secondary school. Skul ma intiere un gi jopuonj adi to kaka in subjects adi mipuonjo sani to be magi gik manitiegori ni timo? Jopuonj malong'o to pod onge. Like an skul mantiere wan jopuonj 4. To kono gi jopuonj 4 streams mon godo oingo jopuonj to gi namba nyithindo mon godo oingo jopuonj mantiere kanyo. Miyo koro wapuonjo subject modhuro. Subject mopuonjo ka an sani apuonjo subject 4. To 4 wapuonjo gi irina achiel kende emana time yo moriere. Mamoko gi nok atimo. Omiyo struggle even though ni government nigi programs moko magikelo kendo gidongo gitimo tiegruok. To tiegruok magikelo gi still are not enough nikech ido kaka gidana puonje learning areas. Let's say a history. Samoko puonjo history tidadruok e kwano. Gimena dhi shift to history is because kwano ne tek. Ok ni no tek ni okanya time. Yes, na time makale. To kapar ni an gi lony moro manyalo miyo go nyathi machielo mondo binade ohere. Nitie ng'ama timo kwano. Miyo ng'ama timo kwano ni ka government ne bedo maber to en mi kelo puonjo kwano ni aba mako mana history. Mondo koro kilu ni CBC that produce ng'ama is competent enough also to go and deliver somewhere. Sami wacho katieko kodi wacho ni nitie subject mipuonjo manok isomo. Ere kaka ipuonjo gi? Ere kaka iyudo lony kosi dhi mana kaka buk ondik? Ere kaka ingedi nyathi gimipuonjo dhi konyo nyathi mipuonjo sane? To be lit ni kipuonjo samoro gima imbe ok iwinji tipuonjo nyathi? En gima nyien
Omiyo kaka wanyalo bolo nyathi kosekele klas onge. Wan gi gimoro ni learning to learn. Samwa one learn, wadon ni gimbe gi learn. So we are all learning. So what I know ni we are trying our best. Okwanya we nyathi ni koro in kanyo to ok idhi e class ni nyathi be koro ng'i. No. What we are saying ni the government omiwa enough training manyalo miyo we deliver this to this content mantiere subject mano kwa timo. Tech to tech can one got a lot of challenges. Besides that, gimonya timo onge nikech they are not ready. To machielo be machak timore ni system ma Kenya onge jomano osebedo trained on those areas. Kwan miyo koro nyaka sani wajitolea mondo wabi trained mondo wa deliver gi. Koro mane chandruok mano godo. To gimono kwa maduong' ni government hinyowa kendo girach kaka nyalre because we are not going back to school. Okwadoge school gisani nyaka gimiwa P&P. Aneno ka gisemiyo kata gitemo threat wa gi show cause letters. They are trying to intimidate us. We are saying yes, you will force us to go to class. But is it the right thing? Why can't they come out clearly to listen to our grievances? If at all we have to go back, then let them come and tell us what they have for us. Otherwise, just sending us forcefully to go back to class will not help. We will go but we will never deliver. Koro mano chal mar kor lwasi e somo ka. Erokamano ahinya, watiek gi ng'at japuonj mogik, japuonjra ni chungi ka. Kwongo yang na nyingi to ipuonjo kanye to weche mag somo be dhi makare skul miae. Erokamano, an Griffins Goya, apuonjo Suna East ka, skul achiel kuom skunde ma Suna East ka. Puonj ok dhi nyime makare nikech wan jopuonj ariyo, an ema nondika kanyo kaka intern, moro nobedo deployed. Koro kuom sani wamako learning areas mang'eny ma ok wane ka wanyalo deliver ji ariyo gi kende. Koro kendo kaka colleague na wacho, wakwayo sirikal mondo mednwa jopuonje. To first wan okuongo ndikwa mondo ka jok ma ibiro ndiko kendo go obiyo konyowa e sikundegi. Erokamano. Ini puonjo subjects edi, winjo puonjo ariyo to learning area gi pito sama ipuonjo gi te be gin mane somo bi winjo gi te sama ipuonjo nyathi subjects gi. Nokasomo gi, an nasomo CRE gi Kiswahili e mbalariany. To koni apuonjo nyaka agriculture, mano kang'eyo kata kaka ikomo kata kaka itimo. Lakini en mana konyruok gi nyithindo nikech magi gik ma gisebedo ka gitimo. Koro nyithindo gi be wakonyorego kaka japuonj wado wacho learning to learn. En gima watimo kanyakla, wakonyore akonya kaka wasudo wadhiro go curriculum. Erokamano. Kopogore gi ndiko, ok ang'e ni usebet ke upuonjo e junior secondary. Be uneno ka oseketo kenge makare mane japuonjo do tiegruok makare. Weche go mag somo be nitie laboratory, be wan gi gige somo moromo ma jopuonjre ma koro nie junior secondary school biro wuok oko ne gitiegore yono makare kaka nugeno kata kaka jo Kenya geno. Mano e gima thagowa kabisa e skunde ma wantiere gi. Skul mantiere onge secondary school machiegni. Nikech dewa wacho ni nitie secondary school machiegni to wanyalo dhi e laboratories gi to watimo kara practicals mag integrated science. To school waonge go machiegni mar secondary school manigi laboratory. E skunde wa mantiere primary schools gi onge laboratories, yani onge gimoro amora manya konyo somo mag CBC e skunde gi. Koro ka sirikal wacho ni junior school nyodonge primary school to nego gimed gero laboratories gi ger kata gik manya konyo somo ni odhi mbele odhi nyime makare. Erokamano. Kati kodi practical utimo nang'o? Uonge laboratory sani, ere kaka gini CBC en somo mar practical. Ere kaka utime un koro ka uonge gigi? En gima koro waluongo ni improvisation. Wa improvise, wanyagara nyiewo equipments to wa improvise tu kanyo. Bing'eni kaka koro an nokatimo chemistry. Manyiso ni anyakata gigi nyakara lepoka kuma timo gieni, lakini koro book ma wan go be konyo wa e ng'iyo ni wakawo mato waketo kama to wa mix to bedo kama, lakini pod tek kabisa. Erokamano ahinya. Kinyalo winjo in wach moro bi watie kodi inyalo meda mapiyo piyo. Yeah, thank you Mr. George. Awacho ni challenges to dhuro. Kendo kata sani pod wan e yo ma jonyuol kik we ni koro to wa resume classes. Kata ma sama wuoyo ni nitie delegates meko mano waoro ni Nairobi and they are doing what we call the mega demonstration. Sama wuoyo ni pepa matingo ni ma is a permit mar police ma dhi kwayo sani mondo ka giyie to bed gi ng'anyo Migori kama duong on Friday. Koro me challenges to dhuro
To kendo gima pod wayuago sani, our focus right now is not even the infrastructure in the school, because infrastructure like ing'iyo be pod onge. Government was not ready for this implementation of this CBC. Yuakwa maduong' sani ne government, wambe wan nyithi jomoko. Kaka nyithi jomoko be sani tie school nyore no, wambe wanyore. To wanyore marok ng'i ahinya kich maybe ne nkuru wan jopuonj. Japuonj gi nying lakini gibondo ich nono. Kwayo maduong' ahinya ne government eni mondo gimiwa PNP, they should employ us on permanent pensionable and they compensate us as court declare. Nikech court no wach maber ni internship montiere ni is illegal. Mabarua man go ni akeni nyanene maber sani owacho wadne mar dhi kwa permit mabende yuda mayo kana dhi ka police ka permit on Friday wan gi mega demonstration within our town here. Erokamano kinyalo winjo mago mokum jopuonj mag JSS kawinjo ka gilero wuon ni onge chenro mar somo malong'o madhi nyime skunde kuma giwuoke ka wache ka opoge kod kata gino wuon manyo mondo koro ndikgi gige mag somo malong'o moting'o laboratory onge ka bende gintie kod luore ka jopuonje ma gipuonjo sande ng'eny gi diek ok yud tiegruok makare poni piny owacho koro kokawo okang' makare mar resogi. George agonero kamana ahinya kuom bago twak kendo winjo ywak gi maduong' ahinya. Japuonj chemistry no okeno japuonj chemistry, japuonj SS owacho ni ko miye gi chemistry mirewo gi nyalo muochne sikunde. Ang' wapenjane kaka jopuonj oyie ni sikunde gi owang' nikech gigo nyalo muoch e lab e samoro onge sikul. Erokamano Juma kuom bago twak kod jopuonj mawuok kanye county ma Migori. Nyakoro mojongo duogo e studio kar ka ng'amany moko matimore county ma Kisumu